Kaudhi County ma Migori, jogo mane otimo rak mar gedo mag klese mag CBC County ma Migori dwaro mondo piny owacho ochulgi omenda gi ka giwacho ni giserito kuom kinde malach. Ripota marwa mar County ma Migori, Jogedo miyowa ler mar wachno. E tielo mokwongo kaachiel kod ariyo mar gedo mag klesego mag CBC e kaunti ni ma Migori, piny owacho mamalo ka okalo kuom migao mar somo ne ochiwo rak mar gedo mag klese maromo 365 e kaunti ma Migori. Klese gi ma ogere e skundego mag sekondar ne ochiw ne jotimo rak ma opogore opogo e kaunti ma Migori, ma bende nyaka sani osetieko gedo margi kawe kod lipotno ma ogol kod migao mar somo. Ka wapenjo jogo mantie sub county manene wasign godo papers e weche wa mag payment to gi refawa to jogawo watimo kendo itiyo kodgi ogirumo dwe mar 7 kendo gitimo kodgi penj wasemiyo gi skunde tiyo kodgi to onge chudo, onge pesa kata matin mosechul kaka nwagero classes gote gidhi adhiya kamano nyaka sani onge pesa kata achiel mosechul. Kata bed ni gedo mag klese gi oserumo, jogo manogero klese gi e tielo mar ariyo koro pod bandho chudo margi. Sirikal mamalo ochulwa pesa wate magintiere godo mondo wanyal timo gik moko machielo. Tijewa ochung' te kata nyithindwa ok nyal bet e skul maber nikech wakawo pesa watweyo e CBC. Inyalo kata kaka wawuoyo kwadenyo wasandore nikech wasetiyo to pesa onge. To sama ne watimo tijegi nitie gowi mabe wambe ne wakawo, nitie gowi mane wakawo e bengi, nitie go osiepewa. Giwacho ni ne oket gi tesre ne giti kod omenda margi mondo gitieki gedo mag klesego. Kata kamano bang' tieko to koro piny owacho oling' thi. Sama ne watimogi bende ikasi mondo itie kod piyo in 2 weeks time, in 1 month time mondo itie kodno piyo mondo yawe. Wakwayo sirikal mamalo mondo chulwa pesa wa. Nyaka nwatime e dwe mar 7 nyaka sani onge chudo moro amora mwaseyudo. To kopogore gi chudo no kata mana kalatese manyiso ne watiyo tijego bende pok omiwa. Jotimo rak giwacho ni leo mar chudo ni oskelnegi midhiero mopogore opogore ka ng'enygi sani odak matek. Contractors wetewa mang'eny ahinya nyaka sama wawuoyo ni osebedo matuo, kaka moko osebedo depressed, mosedhi e ute thieth, contractors mamoko bende mwandugi osekawo. Nitiere jogo manene oolo gowi kata bengi. Jok mwadak godo e udi kata mon ka contractor en dichuo. Dhako paro mana ni wito pesa. Oko par ni pesa usiko e project. Nikech onge kako nyalo believe ni sirikal nyalo bedo gi pesa japiny mang'eny kamano. Ywak ma ogol kod contractors gi ok en mana mano migolo kod mago eko mano tiyo ni piny owacho mamalo kende, to kata mago mano tiyo ni kaunti ma Migori. Jogedo, Ramogi TV, Migori.